e weche mag sex conversations, weche mag terruok. Kopogore gi mano, bende kaka janyuol, bende sebedo gi nyathini, tinyise ni kiwacho ni ok adwa, you should mean it. A no is a no. Ok ni nena no mayom yom. Mano kaluwore koda tembe mathoth mosebedo ka neno. Aparo ni wacha kane gi sex conversations, weche mag terruok. Kaka janyuol Joan, akeni wanyalo loso gi nyithiwa yo machal nade nikech waloso kotende kod ma an gi in motelo nwaneno oboke achiel kuom oboke ma pachoka maber nacho ne gwenge mag Maua County mano ma Meru nyaka rom Gajuang. Sani penj mar KPCA norumo. Nyithi grade 6 notimo penj. To e gwenge mag Maua nyithinda 17 na nigi ich mano nogamo remo. To gintiere Maua Hospital magi nyithindo mochiegni samoro konyore. Manyiso ni samoro nitiere mamoko mapok okonyore, kwan gi nyalo medore te gwenge magwa makaluo bende ang'eni kwan ma kamagi nyalo bedo. Aparo ni chaka negi wach mag sex conversation. Mae gima seyuago ne ogandawa kabisa. Wach mar gombaka ma terruok. En gima timo to dagombi ni wan kaka jonyuol wagombaka ni gi nyithiwa. To gin mana nyithindo manyiri kende. Nyaka nyithindo ma yowuoyi. Nyithindo manyiri gi ok giterre kendgi. Giterore gi nyithindo ma yowuoyi. Ang'eyo no gandawa goyo mbeke mek terruok gi ok en gima watimo. Niwach ok nopuonjwa kaka wagombaka gi. Koro waluor. Alafu nitie in janyuol to macha nyathi. Kuonge osiep kindu ka en mbaka matek malich goyo. Koro nyaka wawuo gi nyithiwa manyiri gi nyithiwa ma yawuoyi e weche terruok gi. Pimne nyathi manyako ni kisechako neno dwe kata kapok ichako neno dwe to kiterori gi nyathi ma wuoyi ibro mako ich, ibo bedo matuo, ibo ketho sombi. Kik ing'isa ni kik ayudi kiterori gi ng'ama kama. To ok ing'ise gimomiyo newach nyithindo gi ging'eyo mana kaka jawinjo moro yandiko ni nyathi ma jahigni 5 koneno ji komako lwete to umo wang'. Mamino ni nitie mbaka ma nyathi ni ong'eyo ma in kaka janyuol pod iparo no tin okia pok igo kode. To waluong gigi gi nying gi. Wach moro mani dwa wuoyo gi nyathi ting'ise ni koko. Ng'ise gima koko no. En. Pimne gi ng'eyo mbekni gi giwinjo ka jowete gi wacho giwinjo e mbui kuonde gi. Pimne nyathini ni gini en kama kichako dwe onego bedni ritori kama ok onego bedni terori gi kata nyathi ma wuoyi no kaka wacho. In kaka jonyuol kikot ni an nanyuolo ya wuoyi at least timbe mani ni shida ma nyithindo manyiri kadho godo gi anaonge go. Wuo gi nyathini ma wuoyi ni ing'ise ni kik iterri gi nyathi manyako. Bed mager kod nyathini. Ng'ise ni ka nyathi manyako ni skunde okethre kata mako ich noko dhi skul, sama ok odhi skul no ibe ok idhi skul kode. Mondo koro we build a sense of responsibility. Obed kong'eyo ni ebe koketho ne nyathi manyako ni ebe mare timore nade kethore. Koro wan ka jonyuol ka wawacho dhok achiel ne nyithindo manyiri gi nyithindo ma yawuoyi bedo mayot mondo wach ma terruok ni kinde nyithindo wakonyi. To kik wang'is geng'isa ni kik uteru. Pimnegi ni kutero ruta 1, 2, 3 ema botimo ang'o. Onego wamigi consequences ma timbe go. Pimnegi ni an koro an janyuolu un nyithinda. Nyaka manynu pesa, nyaka ne kaka uchiemo, nyaka ne kaka urwakoru. Mano gima in ka nyathi pod ok inyal timo sani newach ionge nyalo. Koro pimne ni ya terruok ok rach. Terruok ber. En terruok ne momiyo anyuolou, emomiyo in go wadu, temomiyo in gi nyimineu. Lakini ok en ma nyithindo. En gi sane. E sama kama onego bedni somo, imanyo ngimani, imanyo kaka iboyudo tiji. Kisebedo maduong' makori ng'eyo kaka inyaji kinge weche terruok gi kata kaka ibo terori. Kik wadagada ka wang'iso gi ni terruok wach. Nyoch wan jonyuol achiel gi ema wabo ng'iso nyithindo ni terruok wach kik iterri. To kwa pimne gi ni ya orach nyaka sama chalo nade. Wan achiel gi ema wabo chako penjo ni to nyaro in ionge ga kata ng'at moro madwa nyuomi. Ne wano bende John adwaro mar mondo mi bende wasok wang' jonyuol moko kama ni wi mano kapok wadhier jabwe. Jabwe in bende ang'eni inyalo bedo ni dwaro soko wang' jonyuol moko. E wach terruok ne nikech nitiere koro wacho ni nyathi kosechako neno kata mana mapok ochako dhi dwe be nyaka bed ni waloso kodgi. Tekni thuolo mosekalo nantiere forum moro mona ji naloso kotende kod nyithindo. Jonyuol keto gi e family planning. Aken mano di wach nango ni mar mondo mi kik ogam remo. Donge ma wacho ni koro de mbekni gi wapimo ne wach awacho ni nyithindo gi nyaka pimne gi ni terruok ni orach nyaka sama chalo nade to rach nango. Koro ka ni pimo ne ni orach nyaka
tok kisetero skul koro in gi thuolo isebedo ng'ama duong' inya ng'eyo ni marach kata maber. Koro kata kwago mbak terruok ni kik wawacha no rach te no orach nade ten go wadgi ten gi nyamin gi owadgi gi nyamin gi ni no yud nade koken terruok achiel ni mana kaka kori wacho mbak family planning ni iyudo ka jonyuol moko mbekni gi ok ginyagoyo to kata gisefwenyo ni ya adiera nyithindo gi rembgi liet isetemo isepuonjo nyathini no nyatiyo gi raboyunga ginigo boko dwa tiyo koro iyudo ka nyathini oketi e shida masaka saa samora mora iyudo ka rembe liet to pok ipimo ne ni ya ero kadwa ni idonje weche terruok to sama rembi liet ni tinya timo kama koro jonyuol no iyudo ka gionge yo moro kendo maginyatimo mopogore gi keto nyithindo gi e family planning mondo koro kik gitimango kik gimak ich ogi maber to kendo gima rach newach lure ni ya kani keto nyathini family planning ni kete newach ango no chido ka nyithindo moko somo moleo koro nyathi samoro ja higni 16 to kata koka intie klas 7 mando beng'e ni kikete e yo ma family planning tikonye newach en already kama intie klas 7 no eno nenore ni ong'at mopo lakini nyathi manitie klas 6 klas 7 mano pod tin inya go kode mbaka mi puonje mowinje okochono ni nyathino koro ikete family planning no ino kidwa wich poti luor no botimango obo mako ich aparo ni mano paro maliwa ahinya bende kinde mabende walose kotende ko terruok bende wapar ni kalure koda nonro mabende ja chiw kinde ka kinde rowere kwan gi mathoth bende gamo midhusi mano mar ayaki gigamo tuo mano mar ayaki wacho ni bende medore ne rowere mabende koro kopogore kamna gigamo remo onyalo mako grumna tuoche mopogore mago mag STIs akene jabuya paro mano madisim ne janyuola hinya mar loso gi nyithiwa wang'e nitiere conversation